Jagoro mongirore e migao mar dar kendo donje pachoka kata immigration Julius Bitok oyawo ayanga chenro mar chako chiwo opande mag maisha bora e ute mag twech kaachiel gi gwenge ma Kajiado. Bitok oyango ni sirikal nigi chenro mar chwalo opande ne ute mag thieth duto mayudore pachoka, komedo ni sirikal osechuoga put mane chwalo chenro no e moko kuom kauntis 22 kaluwore gi mibadhi mane nitiere. Jotelo no yango ni gin gi geno ni chiwo opande ne kwan oganda maromo 100,000 e kaunti ma Kajiado, ka bende okwayo rowere kaachiel gi joma higi ni malo mondo owuog oko mondo okaw opande. Watoto wetu walikuwa wanasumbuliwa sana ya mambo ya boundary. Inasemekana watoto aende Mandera mahali watoto nazaliwa hapa boda, unaambiwa aende Mandera na ajui huko, anajua nani watoto. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa hiyo vikwazo ambayo imeondolewa. Many Kenyans have always been asked to go back to their counties for ID. But from now, every Kenyan will be given an ID where they are. Doesn't matter where you come from. Wherever you apply. If you are in Western and you are in Kajiado, you apply from here, you are given here. If you are in Kisumu and you are from Mandera, you apply in Kisumu, you are given where you are.